Yeah, man, samaro bendi bed kanyo mafako ni tiwinjo chendro mokadunda the vakos kwa ndangisi ni koro wane chendro mag dance tukuna ngisi ni wada mako visa mopogoro kanyo to wakuongo wangiyo gwenge wa mag Nyanza, wangiyo Bondo, wangiyo Kisumu, wangiyo Mabei, wangiyo Migori, wangiyo nyaka Dhodi Matindo, wangiyo nyaka Jongware dutangisi ni beduru na gikwe stages kanyo mauntie tu sanitize gi coronavirus tukendo ukiwero tunya quarantine bwana ongera tukuru kama mako visa mopogoro tangiyo visa mara moso jomoka kochola John, Paul, Patricia, tukendo wangiso ginango, ni beduru na amos, tukendo wadhiyo Mabei kanyo waneno jomopogoro pogore kaka niang' mite puodho, wangiyo wiche dhano, wangiyo pologo jela, wangiyo chungtir, weche ni thotho, kwecho nango, wacho ni atia sengo, piny chiek kabisa, so, corona kikmono wapuru rubana wakomru chama keture dero kikwanini kech kada COVID-19 chano kamano, tuwabed wati vako environment wadonge tukinangiso ni jolo Nyanza beduru na gikwe tukinamusu kanyirangiso ni tune in to Lolwe TV inewe chendro mamit kabisa chendro mutingo kaka morali lo kanyo kada news habari mawuoke gwenge be podi bro neno kanyo tangisi ni ati kwedi mbele chendro inazidi